Nyakoro moke juang oyawre waseduogo kar kae wacho ni koro waseng'eyo kaka piny dhi, wang'e gigo mwaluwo odiochieng' ma kawuono kendo nyaka sani waneno mana kaka koro wamedo mana sudo kode. Odiochieng' ma kawuono ka wantiere kar kae wada mana nono ni kendo wakoni ane ni okinyi ma kawuono chal mar wach en mane. Counties wa mopogore opogore nitiere sigana mwaluoni kendo mano bende wakelo mana sigana mago mabiro ni kacha weche manyien mago mag migago kagi kacha ng'ichwelo kod mano bende maro imore. Nyakoro moke juang twak osebedo kae, twagni osebedo maliet. Wacho ni are ne juma chakre are dwe mar abich chakruok mar dwe mar ang'wen twak osebedo kanyo kadhi nyime. Gik ma kamagi osebedo kanyo ka golo paro mopogore opogore. Mano mokwongo kotenore kod jayalo machon nikech nowacho ni ero noweyo wechegi mag dolo higa mar 2019. Mano Paul Mackenzie ne omake ni mar ne nigi puonj ma obam, puonj mane kono oganda ni ero kik chiem gibed kacha ka gitweyo nyaka githo gidhi e polo piach. Adieri mar wach ni kanye opuonjo oganda kanyo ni somo ok en gimoro makare, somo ok en gimoro maber, oganda ok onego bed ni somo. Oloko pacho oganda gi kanyo. Puonj magalagala, puonj mobam, puonj ma ubayo, puonj manyalo miyo jogo maluwi bende bayo. E kindego bende Nyakoro moke juang jotelo nowuok oko kendo nokwedo wach ma jopiny mamoko ne medo lieko ni jodolo duto koro nitiere kacha kod puonj mobam. Wach ni oyo, ok gin jodolo duto. Iwacho ni mana kaka nitiere obila, to obila bende nyalo bedo kacha kod obila mobam. Ka nitiere daktari, nyalo daktari bende mobam. Ka nitiere jofwambo, nyalo jofwambo moko mobam. Nyalo do profession kata tich moro amora ma ng'ato ka ng'ato timo. Nyaka yudo jok moko bende mobayo yo. E kinde ma gibayo yo kama, seyo malich pod imedo ket mana ne jodolo mamoko. Tinende paro koro osechopo kare mondo mi adieri orangni bende nyalo rid chike mano kotenore kod ndikruok maga kanise machalo kamagi. Magi kanise Nyakoro moke juang ma bende kabiro ni iyudo gi kacha achiel kachiel. Mago biro ni e mbui, gibire TV, gibiro e kanisa medhi e kacha. To odiochieng' ma kawuono wada goyo mbaka ma wada goyo odiochieng' ma kawuono en ang'o matimore. Kodhni nochako goyo kanise kanye. Koro ka inono kanise, mane twak manugo kawuono, nono kanise. E kinde ma inono kanise gi, okenge mage monego bed ni rango. Nyaka sani nitiere aput ma jatend piny Kenya oseyiero ne gichamo muma odiochieng' no manyoro, mano kata kwarango nyocha, kendo muma kane gisechamo mar chako tich ayanga mano piny Kenya koro ka gitemo rango kaka kanise nyalo dok e yo makare kaka dwarore, gin gik mage ma inyalo rangi. Odiochieng' ma kawuono an gi mor ni mar an gi jodolo wada nono wechegi mag nono kanise. Gin ginene yo machalo nade. Nitiere chik moro amora dier ma nyalo bedo ni rito kanise. To ka ponono ni nitiere bende iluwogi. To ka ibiro los chikego kata koridgi bende kanise biro bedo kod ng'eyo ni mae gi mae monego bed ni gitimo. Kawuono nitiere gimoro ni mar an kae kod wendo George Atanga, mano jadolo George Atanga, mano wuok e kanisa mano mar Cathedral of Praise Ministries International badeno Mamadhare. Mano jadolo mantiere godo bure Nairobi kae, studio moro ma Kisumu, studio moro ma Nairobi kar kae, machiegni jadolo itwako kiny makon mar mbako romo. Erokamano. Kama chielo bende ang'e maber ni ang' wadhi nyime kod twak. Ang'e konwa bende kanisa mari ondike kinde machalo nade, iwacho ni e thuolo gi bende kanisa ma intiere ponono kesewinjo moko matimore e pinje maoko kata matimore e counties mamoko, gin to irito gi e yo machalo nade. Kama chielo bende Nyakoro moke juang ang' warangane kendo wadhi ane county ma Kisumu, wadhi tudore achiel kachiel kod wendo ma bende en jakom mar riwruok mar kanisa mantiere Nyanza, mano Reverend Dr. Man Apostle Washington Ogonyo Ngede. Amosi ne oyawre jadolo Bishop kendo machiegni okinyi ma kawuono e chenro mar mbako romo e Ramogi TV Kisumu chiwe yo machalo nade. Erokamano ng'at Nyasaye kuom rwaka mondo amos nyikwa Ramogi to oganda mag jo Kenya. Kisumu kwe makwana manok mwasebedo kwaneno katimore mochotimore mecha ne lwenye moche kit polis kachiel gi jamatatu mano okalo e road block ka oko owinjore kod joka. Koro kanyo kende me waneno to walame Nyasaye mondo gima kamagi konyogo bede Kenya masani. Erokamano ahinya. Mano
jadolo mabende odiochieng' ma kawuono koro dachako twak ikono aneni county ma Kisumu nyaka sani sekono kanyo ka kuchiewo to sani twak ma wantiere godo wang'e mabende jodolo oseloso e weche mag nono kanise aput oselos kod jatend piny Kenya nyaka sani piny ochomo kanye ang'e maber nitiere wendo machielo mabende odhi bedo kanyo ka watudego achiel kachiel mano Archbishop David Abaki mar kanisa no mar Nomia wayude kachiel kachiel e mbui mar Zoom bende ka wayude awatude kode achiel kachiel to motelo ne mano wawinjane kaka jodolo mokalo oseloso kod ute fwambo e kinde mokalo wantiere kanyo kod kanisa mar Anglican wantiere kanyo kod kanisa mag Pentecosti wawinjgi ane koro kaka ne giloso kotenore kod nonro makoro itimo kachiel kod kamago makoro inono kanise mopogore opogore e pacho kae. We support a law that ensure that there will be no opportunity for extremist groups and also cultic practices in our country that lead to people to die. We will support that. But we have also said we will not support any restriction on the freedom of worship. Sisi ni viongozi wa makanisa mengi na wahubiri, kwa hivyo tunafaa tuhusishwe katika hayo mambo. Task force results zake ni it is as good as the membership. Hiyo task force ambayo tumewekewa, sababu wale wamewekwa pale hawajui uchungu wa wahubiri, hawajui mambo ya wahubiri. We vehemently oppose the knee-jerk reaction by the present administration against our religious liberty, which has created and gazetted a task force on 5th May 2023. To this end, we are apprehensive that failure to include us in the task force will prejudice and oppress the Pentecostal and charismatic churches. Wahubiri ni wabaya, washirika nao wanasema wahubiri ni wabaya, waacha wahubiri waanze kuchunguzwa, na ile uchunguzi tunakuja kupatiwa watu ambao hawaelewi mambo ya wahubiri. Ana sababu yoyote ya kutosikiliza, kwa maana hiyo kazi hata sheria zikiwekwa wenye kutii hiyo sheria ni sisi. Kwa hivyo sisi hatutaki kwenda hiyo upande wa akikataa hiyo tutafanya hivi, tutaamua wakati huu atakuwa amekataa. Mana wach mantiere kar kanyo jodolo loso winjo kanyo gino magiwacho jadolo atanga e winjo kaka giloso kar kanyo e county ma Kisumu bende wantiere kacha koda Bishop Ogonyongede wabeni wada winjane gigi matimore ka duto ginya bedo ni gin weche makoro wuok kuom jodolo mopogore opogore achaka ne kodi kiwinjo ka jodolo koro loso sani wang'e ben ni aputno kata task force bende koro seketi marango adieri mag timo nonro ne kanise mopogore opogore odiochieng' manyoro Justin Muturi bende koro ne okere tago maliet gino mano wacho ni kanise bende koro nego nyisa adieri niya gin kanyo e yo makare onego ndikgi kata ne kik magi mago mano kuom ranyisi kanisa mar Ezekiel kod mano mar Paul Mackenzie tugi githoth wang'e maber ni jal makoro telo ne aput makama mano jakom machon mar riwruok ma kanise kata jagoro maduong' mano Musimi Mutava mabende kinde ni kore jakom mar aput makama chuga put makama kuma weche gi duto no chake inyalo mana mi wane ler matin kurka kori inisenene yo mano. Erokamano mokwongo adwoko erokamano kuom rwaka e Ramogi TV mondo mbaka mana kaka nisewacho an iluonga ni Reverend George Atanga atiyo gi chokruok mar Cathedral Praise Ministry e bade ma Mathare bende an e jakom mar riwruok mar pastor ma joluo midendo gi dho ngere ni the Luo Clergy Network Association as well as an jakom mar riwruok mar kanisa ma Mathare te adaer mondo mi achak gi wacho ni gima dhi nyime e pinywa ka ok en gima ber kendo nyiso picha marach ne kanisa mar Kristo. Gima dwani mondo oganda ong'e ni kanisa onge makosa. Kanisa en ringre Kristo. But nitie jomoko mose wuok, mose biro kendo gichako timo timbe ma ok ni kare ka
luongore ni jotich Nyasaye to gin mana agents mag pinyruodh mudho. Gima daher wacho ni gima dhi nyime, sirkal ok nyal nyisowa nokia mondo koka gilos task force sani. But kiwe Mackenzie to gi weche mag Ezekiel mane otuom, jogi ging'eny to kendo gisebedo ayanga gin public domain. Makinde moko chien kacha nitie jayalo mane inono kendo mane sirkal mafuanda ma bende ok adaher mondo ahul nyinge, but en public domain mane kone ji no 310 no manipulate ji mang'eny. Jogi gintie koro sirkal ema oseregea nikech jogi gintie ko sane ka giloso task force mondo giregulate kanisa. Sirkal ok nyal regulate kanisa en gir Kristo. To aneno ko lost task force mobedo include jotich Nyasaye mamoko. Penjo mapenjo en ma jotich Nyasaye gi they have been there, kendo ging'e gima osebedo katimore. Bende gibiro tiyo tich maber mabiro miyo kanisa bedo yo makare, koso oketi kacha nikech kaka ing'eyo ni kanisa ma Kenya dawach ni jodongwa matayowa, most of them lose their reputation nikech moko bende yudo ka siasa odhi omadho ma ginya bende gibiro sing the tune mar jo siasa. Aya adani umake kanyo gime pinjo kar kanyo en pinjo bende malong'o ahinya gino moda bedo kar kanyo ka koro dhi go nyime ko twak odiochieng' ma kawuono nyakora mag joma penji kanyo ni bende inyalo tim nonro makare ne kanise, to bende inyalo chiw chike manyalo tayo kanise mopogore opogore maponono biro kod puonj mopogore opogore ma nyalo bedo ni tero oganda kamarach. Okinyi ma kawuono antiere gi wendo bende studio ma Kisumu. Bishop Ogonyo Ngede ka en studio ma Kisumu nyaka sani miwane mana wach mari areni winji ni aput makama olosi mano motel kod jagoro maduong' machon mano mara NCCK mano ma pacho kae mano Mutawa Musimi nyaka sani ka en jakom korka kori kani winjo ni aput makamano los mono non kanise ang'o mano bire pachi mokwongo? An agoiro kamana ahinya kuom thuolo makende mondo abedi studio kawuono kendo agolie parona e weche matimore e Kenya kasani. Gima duong' manyalo wacho an Apostle Archbishop Dr. Washington Ogonyo Ngede mar Power of Jesus Around the World Church kendo chairman Nyanza Council of Church Leaders. Wach Nyasaye ok ber regulated gi sirikal. Mano gima wach mokwongo manyalo chako wuoye. Nikech kanisa ka Yesu odhi e piny to wuoye Mathayo 16:16. Kana wacho ni Peter udi Jona e Lwanda ni mana gere kanisa. To kanisa mana gere e Lwanda ne. Rangaji mothok luchunge. I will build my church at the gate of hell shall not prevail against it. Koro wawuoro ahinya nikech ne sama puonj machalo kamago biro nikech jochiende mag ich machando ji mang'eny e piny montiere. An nachako yalo higa 1961, higa 61. Ka an ja 22 years, sani ko an ja 83 years. To kata kamano, Nyasaye osebedo koda yore mang'eny. Kana achako Church and State e Nyanza province ka, nitie koko maduong'. Oganda wa maluo ne ok riwre gi sirkal. Kendo ji noke mabor ahinya. Bang' nindo ma Jaramogi Oginga Odinga to gi jowa moko mogen mabene okala aucha nono kodhi e polo malo. To koro kane wayiko Jaramogi, to an awuon emane Bishop Festo Lang kaachiel gi Dr. Henry Okolo ne asom Zaburi 90. To bang' kasetimo mano to ko wan ewi jukwaa to dulam kae polo malo drop kono niya ni chung e kind ogandana gi joge. Arise and stand on the gate with my people. To na wuoro ahinya nakon Nyasaye ma be biro nyalo nikech jowa joma osomo mang'eny kendo giriek kendo gin gi paro mopogore opogore. To Nyasaye nokoda nodhi bedo koda. Adieri Nyasaye nobedo koda. Mano wachako gini ka manosenindo
late Dr. Matthew Sajoga obedo my deputy to kaachiel gi late osiepna mahero ahinya Abiro Makamwai obedo secretary. Tae bang'e jalmono ni Joseph Ogutu Makong'onge mabene wuoyi malong'o ahinya e Kenya kae nobedo treasurer. Ne wachako ywayo ogandawa ma Nyasaye nowinjo ywakwa mwachopo makobet. To gima nyalo wacho ni regulate kanisa to ok nyalo nikech jo-Yahudi notemo mondo otim mano ero. To sama jo-Yahudi notemo kisomo tije wete 5 kare 35 jalmono wuok ne Theuda noywa ji bang'e mang'eny kabisa. To bang'e to kano ywa ji kamano to sirikand jogo ne igi nowang' kode bang'e ne ginege nigi deal mana gi Theuda ng'at achiel ne ok deal gi riwruok mar jogo mar chokruok jogo. To kano tho to kare norumo nono. Koro kane jo-Yahudi mondo otiek jo-yalo kendo otiek wach Nyasaye to Gamaliel nochung' mowacho niya kik wachand jogi nikech wakia kata gino ka Nyasaye. Omiyo koa kuom dhano to biro kethore. To koa kuom Nyasaye onge gima nyalo kethe kata matin. Emomiyo kuom ng'wono mar Nyasaye sirikal emolewo gininde klas. Nikech gima nonego gitim nonego gichop kuom Paul Makesi direct mondo ginone. To gimoko mosetimore kaka Bishop Matingaren nitie gima osetimore mang'eny ahinya mamoko timone gin Nyasaye. To gin joka mage ma dhi giwuoyogo to gi interview to gitieko wanyogi kanyo. To ok nywandie kanisa duto te ma ok nywandie kanisa. Gir kanisa en gir kanisa. Kanisa en department mar Nyasaye. Nyasaye mariembe. To wan ka jo Nyasaye wang'eyo ki sama ng'ato dhi register din mare ipenje faith mare yie mare nang'o. To ka gino osebedo registered koro sirikal monego ng'e ni to giwuotho nade. Ma department sirikal nigi machineries mang'eny ma ginonogo kaka kanisa ni wuotho. To ka ng'ato wuoth mopogore makelo puonj magalagala to gibiro penjo jotelo mag dindegi. To ka gipenjo ni ng'ani puonj mopogore gi mar Kristo to bas en midil kode to ok nywandie ji to niketo chike machielo kendo mabiro tiyo gini mano ok adier. An awuon kanisa mar Power of Jesus and Lord Church no registered 29th of October 1964. To kanyo nyaka chike wuon waseno lwet Nyasaye e yo mang'eny e Kenya ka gi pinje maoko. Bende kanisa nyalo bedo inyalo kete chike mataye nikech studio karka ntiere kod jadolo George Atanga ma bende gino ma owacho nyaka sani ni chike gi to koro kata inyalo keti kanisa ni gino molos kod Ruoth Nyasaye kendo mano e ringre wacho mana kaka ilere te wacho nade cha kanisa en ringre Kristo. Kanisa en ringre Kristo. Koro korka kori kama intiere kar kanyo en gino minyalo wacho nade nyaka sani chike ma kamagi bende inyalo ket mondo ta kanise kamano bende ringre Kristo nyaka sani. Kik wayie gima kamano jo Kristo to onego umigi piny ni kanisa ok nyalo ne chik mataye. Kanisa ka kanisa nigi chikege motayogo riwruoge. To ka obalo gi puonj mar Kristo to kobalo kod puonj to bas kanisa no jatende ne midhi bang'e te make titere kot tipenje gima miyo chako mage to wan be ka jodolo mosebudho gini higni mang'eny mabiro kono obayo to ichunge e wach Nyasaye. Wan to kanisa ok ng'ama timo chalo mondo ichunge warwa no mena dhi non chunyi miwuotho no chal gi Nyasaye karwa ka ok bi wuotho gi chunye machalo kamagi. To sirikal ok nyal loso chik ni to kanisa mano pogore mano koro obedo church mar ran gi state. To church ko onego bed ran gi state. Church onego ring independently. Iwacho kanyo bende ka iwacho kanyo ne kata ka en independent angena ga do thul mondo aduoge studio kama mondo alos bende gi jadolo Reverend George Atanga to kata ka entiere kar ka nyalo mana kona Daktari Bishop Ogonyongede nitiere thuolo mopogore kanisa gi bende nyaka ndikre gi sirkal. Ndikruok gi sirkal tiende nang'o kata ka kanisa nin bende mar Power of Jesus around the world church bende osandikre gi sirkal to kosandikre kaka achiel kuom kanisa mantiere pachoka ting' mane ma untiere godo ne sirkal koso sirkal nigi ting' mane ni kanisa ni bende ringo yo makare. Mano to chike mane wayudo ka nitie manoseket chon ni ng'ato ka register a church to constitution mare mar the church otero ne sirkal koro sirkal bedogo e domain margi ineno
to ok ni wan e bwo sirikal to ging'iyo kaka movement chalo momiyo wadwoko nyuol return every year wadwoko return marwa ni to be wawuotho kaka ne wandiko e constitution wacha momiyo pok wabedo gi bwok moro kata wach mamoko kuom sirikal ni ok wawuotho maber. Erokamano ahinya. Ang'e maber ni ang' waduogo iri bende mondo mi wapenja ne penjo mathoth mantiere kar kae. Reverend George Atanga, nitiere thuolo machielo ma kanisa yudo mondo mi opuodhre mondo mi giwuog e lela ni gin grube kata kanise moko malong'o. Nitiere gigo ma idwaro mondo mi ndikri. Miyo ane mana kaka in bende mondo mi kanisa mari ma bende ichung' ne ka nitiere madhare kar kacha. Ndikruok ne chalo nade? Gik mage ma imanyo mondo mi indik kanisa mari to ka isendiko sirkal bende follow up koso in bende in gi ting' mane ne sirkal to sirkal ni gi ting' mane mar ni kanisa ni oringo yo makare. Pero kamano Cleophas. Mana ka amedo matin kuma daktari wuoye. Kamano. Ntie sami ndiko kanisa ntie chike ma sirkal dwaro miluongo ni constitution gi dho ngere. Constitution kanyo wuoyo kuom nyaka faith mari to gi kaka ibiro riembo kanisa ni. Ntie gik mabe dwaro machal kaka minutes mag church and what have you. Esama idwa regular kanisa is the body of Christ. To ka sirkal kacha nitero documents magi constitution nitero gik machalo kamano. Ka ng'ato obayo nikech onego beni itimo chokruok ni onego dhi machale gi gima chik ma itero kuchocha. Neno mano. To sama ne tero chik ni sirkal none mokwongo. Mano miyo koluwore gi chik mokwongo kapok na olok chik kendo otim lokruok matin e weche mag ndiko kanisa. E chik mokwongo na oregesa matin nitero ma constitution gi minutes to gi jotelo madhi telo ne kanyakla kana ne kanisa. Don kamano nokalo nyaka kuom jononro nyaka josiedi mang'eni gino okalo ang'oa o pass ko mano miyo ni yie ni mondo ko giri cho be registered mondo chak timo chokruok. Don kamano ka koro idhi timo gimobam moporo gima nitero kucha nyiso ni ya kanisa no okolore gi chik mane oter kaja chik mar ndiko kanisa ni mano kinde machon kaka ne time. Yes. Lokruok no donjo karango to donjo kanyo makoro wan sani ka kanisa donjo mathoth wacho ni mathagalany gi ng'enya gintiere kuonde mopogore opogore kanisa makamagi to bende gigo mane gichiwo kinde ka gichiwo gi sani gik mane gichiwo ka por gichiwo to nomeride matin nikech sani kochakore apani higa mokalo ne nitie lokruok manotim masane ka idhi ndiko kanisa ni to nyaka include nyaka ginene otas mar somo mogik rang'eny mar diploma achiel kuom jadek kuom jochung' adeka nyaka berge rang'eny mar diploma winjo to gi weche moko mag temo rido matin neno koro mak mane penjo maduong' ma oganda onego penji kar jotich Nyasaye ni kata red chik maket ni nyaka ibed diploma to ok wadhi waluwore gi chik moketi winjo sirkal ok onego regular kanisa but kanisa onego luwore gi chik moketi mar registration mar ng'o ma kanisa koro ng'ama ok oluwore gi moko timo chokruoge kata ma ok lem koluwore gi chik manoter kuchocha en emiluwe tiko ni in gimitime kanisa nini opogore gi kaka chik dwaro to ok ni keto jomoko mabiro chako luwo bang' ji ni nono timo nonro kaka ji lemo winjo kanisa ok nya nono wan gima kamano aparo ko kuom pacha aneno ni task force no ok owinjore ka ok owinjore jogi nono kanise koso in kaka ni winje ginono kanise koso ginono kaka jotelo mag kanise timo tijgi mar dolo kuonde mopogore opogore nikech gine mag nyayo puonj mopogore opogore puonj makare puonj mobam puonj magalagala kanise to gin mana jotend kanise gi aput molosni en aput manyalo konyo chenro mag bero kaka jotend kanise tiyo mondo mi giwere koda
chenro ma kanisa duto koso ineno ka gima ginyuando gi to konyuand gi kanyo macho no kiyie kode koso ya kanyo monyo kayo ke jonyuand gi kech gima gidhi timo gidwa gitimo giregulate kaka kanisa onego bed ni bedo rand temi winjo kana wacho niya ka kanisa onego bed ni bedo rand one kanisa wacho ni ringre Kristo wan gi constitution maduong' ma en muma winjo mano mantie gik ma kaka ng'ato ran kanisa ni en muma en constitution maduong' mar kanisa winjo ka ng'ato ok lure gi gik mondike muma kata oloko gik mondike muma taro winjo nyiso ni ok otim ni Nyasaye makare neno mano mar ariyo jogi wacho ni gibiro nono kaka ji timo chokruoge to wan gi faith mopogore opogore for example ineno kaka jo Pentecostal timo chokruoge biro kopogore gi mainland for example Anglican AIC winjo gima jogo nego non en tabia mar jayalo ka beno timo gimondike muma to gono gitim nonro ni kaka itimo kaka kanisa ni bedo rand winjo mane moko yiego winjo ineno mano ere kaka diregulate kanisa ok nyal haya kwa make gi kanyo ngima be ni pod wantie gi daktari Ogonyongede County ma Kisumu Bishop Mara Power of Jesus Around the World Church County ma Kisumu adamana mondo mi kenyalo lero nwa ka intiere karkanyo Dr. Ogonyongede okinyi makawuono ka wantiere karkaya putni otingo ji maromo 14 kuom ji 14 mantiere karkaya en jal mose bedo gi lemo maduong' ahinya e riwruoge mag kanise kaachiel koda ka jotelo mano NCCK mano ma pacho ka kinde mokalo kinde gi bende en ng'ato ma ponono bende isebedo kanyo ka itiyo godo machiegni kaka nitelo ne jotelo bende mag kanise county kata e Nyanza duto kamintiere karkacha jogi omiting mar neno ni nitiere fuok machalo nade e yor chike mondo mi adieri kanise obede yo moro makare kaeto bang'e gilose yore mopogore opogore ma jokanyo ma kanisa no kata jopiny nyalo tiyogo mondo go report ka gineno gik maricho matimore kanisa nyaka sani bende nitiere lwasi moro amora ma kata kanisa mari nitiere godo kata kanise mamoko ma ginyalo goye report ka gimoro gineno ka ok ni kare ka de onge ute fwambo ponono weche ma Shakahola kade ok wayudo to jopiny nigi thuolo mane mar wacho niya gima kama timore Shakahola ka jofwambo kata pok ochopo mondo mi gigoye report kama dwarore nitiere fuok moro amora ma iseneno e kanise e higni gi duto ma koro isebedo jatend kanisa mar Power of Jesus Around the World nyaka sani gima ne minyalo wacho wiye kawuoyo osiepna kuom kamipenjano awinjo kendo ayiego kabisa to gima timore ni e kanisni gi te gin gi grube mag yaye moko nitie mag jo NCCK moko nitie mar EAK to moko nitie mar Independent Pentecostal Movement mobedo registered magin members ma kanisni koro sama wach ma chalo kama nitie jomonego penji en ni kanisa matimo kamani e group man wuok e NCCK koso wuok e EAK koso wuok e International Evangelical Fellowship mamoko gieri bas koro joma kuonde moaego emipenjo to gima pod anuoyo ni ya ni kanisa mar Nyasaye ok nyal bedo regulated kendo kanisa mar Nyasaye bok los ni group ma machielo ne dwa ng'iyo kanisa ding'e nade nikech Yesu nowuoyo ka ne piny kae sama ne Nicodemus nodhire nokon Nicodemus awacho ni nyaka nyuole nyuol manyien to Nicodemus nokelo wacho ni ikelo na nyuol ng'ato ka jaduong' kaka Korane koso dok e min mar koso kono woyo yamo kudho kumo ae yad kudho yamo kudho to kumo ae ok nyal ng'eyo kata kumo dhiye emomiyo wach mantiere te ni e kanisa mar Nyasaye nitie joma spiritual ma owadwa oselero kanyero nitie jomoko ma spiritual ma Pentecostal ma gin joma ponge teko mar maler kendo gin joma puonjo weche wach Nyasaye e yo ma teko Nyasaye lorgo to nitie joma lema maber to gi dala to koro kuom weche ariyo gi te en kanisa en teko Nyasaye nikech Yesu manosingo ni uyudo teko ka Roho Maler obiro kuomu beru Jerusalem nyaka chieng' ma gino notimre to kan gino osetimore to koro en gima koro noko teno mana sa ji oteno kende pod itije ka chika wuono an gima wacho kendo anuoyo ni kanyalore kuom mula ma Nyasaye jowa gidwa chako tich to tich magibiro chako biro thakogi kendo dhi miyo koko wuok e kind sirikal kaachiel kod kanisni ka ng'ato timo makosa to ng'ama timo makosa chama jogo dhi bang'e
nigi sirkal nigi CID nigi branches mang'eny gin gi system mang'eny mang'eyo ka gima bar ng'ato ng'ato chal omiyo ka gimoro dhi marach chalo kamae to gibedo joma ja adier ma ok dwar corruption ni ka odhi ka police odhi biro yie kama to kosechwado police gi pesa kama to kanye fire koro wachno kuoye onego bed ni gima finding mag yelo cha gitero jotendgi to jotendgi act very quickly adiri ji do kotho malo 500 makoro ilando ni ng'eny gi 100 gi wie moseyudi to moko ikwano ni estimated you'll be about 500 people mosepo emomiyo an gima nyalo haji the government ni jogi to giketo biro chamo pejo piny kayem nono giwere gi weche gidhi nyime gi special branch gi joma bad sirikal manono gik matimore maricho gi te emomiyo dhi nyime olos gini moloyo weche moko mang'eny giri to joma timo maricho gibiro neno gite mako gineno gite maneno mago to weche gono rumo ji osewuok mang'eny ma jomoko biti maywa ji bang'e mang'eny kabisa mano ok rach to bedi wuotho gadiera ma wach Nyasaye ke jomoko timo oketo ji chike moko mok chal gi wach Nyasaye makata Yesu ne ok oketo gimiyo ji misigo mapek ma Yesu nowacho niya gibiro giting' misigo gi lwetgi mondo ginene misigo no be ginyalo tiyo to gimiyo raia kendo gimiyo ji emomiyo kuom ng'wono mar Nyasaye puonj magalagala mopogore mikawo go pesa kuom ji yo mok lergi mage monego sirikal onon to ng'ina ang'o miyo ng'ani timo makama nikech e Bible oyini kelo e chik 10 e od Nyasaye mano kitabu mar Malaki 3:9 nyaka 10 nyaka 11 nyaka 12 kelu chiemo mondo bede oda to mana chik 10 ma 10% ma ng'ato nyalo chulo ma en gimo ong'ere piny mangima ineno to kata ka Nyasaye omulo ng'ato yo mar chiwo ko mar wuon mano bende mare owuon e kinde kod Nyasache ng'ato nyalo timo mano to momoko michako loso kia ni mi pi idhi ichulo kama mi kia gima kama itimo kama gik kamago gin gik monego sirikal non ni to magi to koro konyo gang'o law kele kosenyiew ni pesa no law no koro konyo ng'ano gang'o onego wadhi gi gima ndiko muma kech kata Paulo bene Petro negolo aroya maglepe timri maglepe geno ne chango ji mano kinde cha to kata na wuna ba seneno ka ng'ato tuo tauro tamba to kni mondo wang'o chula no mocho no yuro no chiuru nono ina to kete nyimje man emnada chalo bia ngutere chiro ni selen apart pirario alfabet alfangwen alfadek miareo miachiel ina gike chalo kamagi okone wa promote e oganda mag Nyasaye mano chano wamayo ji gerieko to kone watim mano pogore gi muma Nyasachwa agoni erokamano ahinya mano Bishop Daktari Apostle Washington Ogonyongede e studio ma Kisumu nyakoro magajwang' ageno ni twak pode koko wada make yo makare kini montie sani sa osoro musa 4 gi dakika 4 we wakaw yueyo ma wakaw sani ka waduogo mondo mi wadhi nyime kendo ka wachopo kare ama waduogo kanyo mondo mi wadhi nyime gi twak kete mane mbakoromo wabiro kelo pak e nying Jehova. Hallelujah, maler wamiyo Nyasaye ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako kendo lamo Nyasachwa gi wende kod wach Nyasaye tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'amo keto geno ne kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot e injili ngima ngeso ka ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Ngeso ka ngeso en chieng' mor ne nyithindo e chenro mar rogo mar nyithindo saa 3 gokinyi. But success in excess. Podi wadhi nyime kendo wadhi medo mor nyadichiel, nyadiriyo, nyadidek. Waseyudo miel manyachon gi manyasani, tedo, katiratira, tugo gi gik moko mang'eny mabeyo beyo. We wayud
mor gi ilo kaka rogo mar nyithindo. Kikelo ni kod Locks Ponde, Sally Kosgei Odhiambo, to gi Josephine Achieng. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, to ibonwa e Jumapil saa 8 mana e Ramogi TV. Kidwa chako biashara ni to nyaka ibed gi passion for it. Nyaka ibed ng'ama wacho ni mae te gima dwaro. Requirements madware like in manaka yaw another company, but it depend if it's a business, into business name, kontie limited company. Thothne ji haya gari kadhi arus, ng'ato nyaka takao geche abich. Wachu gari age maximum 30 and above. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Anyasaye wonte kowa ye ikele gweth kuomwa ratiro bedno kumba kendo jarit mondo ahere ng'ato gi ng'ato wabed gi kwe kod loch wamor gi mwandu mathoth e alworawa. Dial *811*273# to get Kenya National Anthem. Nyakoro moke jongo seduoko ntiere karkaw. Ng'ema beni pod otemo manyo kaka onyalo tudore kod jadolo machielo mano David Abaki, mano Archbishop mano Nomia Church. Iwacho ni wechegi mag mbui inyalo pango ka dhano to kata kiny bende yudo kata ka obago ji. Ene kaunti ma Siaya kanyo watemo yude ka wayude yo makare wanyalo tudore kode bende achiel kachiel okonwa. Ento pache kata kaka judino mano kanisa mar Nomia. En ang'o ma ginyalo wacho e wiye kanyo. Jadolo George Atanga, nitiere gino bende ma jadolo Washington Ogonyongede wacho e studio ma Kisumu. Nitiere mano ma wacho ni chike moketi mondo ta fuok mantiere kaka inyalo dine yo machalo nade jok manigi puonj mopogore magalagala wang'egi gine kanisewa ka omaka achiel jodolo mamoko wuok mondo kwedi jotelo mag sirkal wuok mondo kwedi iwacho ni sirkal bende ong'eyo gik madhi mbele riwruoge duto wuok kanyachiel. To nitiere riwruok machielo bende mago mag jolemo ka gintiere kar kacha puonj mobamgi osedhi modonjo e wigi ma igeni mae gima onego bed ni timo mondo mi ogol paro ma kamagi e wigi mondo ne adieri kanisa waloro nikech mae gima to jatendwa mako nikech ma bende jo kanyo ma kanisa bende nigi ng'eyo mar ng'eyo adieri mar wach koso mana kosedonjo puonj ma opuonjo kaka jodolo mane madonjo e wigi kendo ka sirkal odonjre kodu un kaka jotelo bende koro wacho ni oyo sirkal koro rach. Pero kamano Cleophas mana kaka daktari owacho adwa medo kanyo matin. Daktari owacho ni sirkal nigi bedege mang'eny manyalo nono gik maricho matimore. For example, penjo ma ji mang'eny penjore gima ne otimore Shakahola, ma oganda maduong' owito ngimagi, moko be pod imedo gol e buchegi nyaka sani. Ko penjo maduong' ni to jogi sama ne gini timore wacho ni Kenya en achiel kuom pinje mabeyo mogik e weche mag intelligence. To gigi sama timore nyiso sirkal nong'eyo koso nok ong'eyo. The question is that. To gima pane be medo hinyowa wadwa en gima iluongo ni corruption.
ma boss donje piny winjo ma be medo hinyo nikech miyo gik mang'eny umore uma nikech ng'ato nigi pesa onya rie bade winjo onya bribe onya chiwo bribe gik machalo kamano koro all in all onego bed ni jotim nonro mag sirkal ka gik ma wacha timore onego bed ni gifwenyo to ka gisefwenyo to sirkal dhi mana ir ng'ama otimo tim marachno tinone to gimitimo ni bolore gi chik lemo to bolore gi chik moket marito weche mag society winjo to en mitimo ne nonro to ka ok oluwore go to en mimake gima notimore chao timore gima rach en mimake koro na mare wan gi grube morito kanisni mag riwruoge mag kanisni ma jadolo wacho machaka YK NCCK gik machalo kamar ging'eny winjo mana kaka matatu be nigi sako winjo sani ka matatu ntie ma otimo tim marach tiyudo ka sako ne midhi ipenjo winjo koro wambe wan gi grube morito kanisni winjo monego bene ka ntie gima jati Nyasaye ma otimo marach to at least gibedo consultant to kanisa ma itime tim machalo kamane miketo ji twe mathone to en answerable riwruok mane winjo mano koro mano be yo ma sirkal nya tiyogo mondo mi okonygo kaka defweny jok matimo timbe maricho to wuondo ne gilemo winjo wach machielo ma nya konyo en ni sama ng'ato bedo registered mana kaka chik oket mang'eny cha onego non to ng'ama bedo ma registered in eto oagi ofuyo owuok kanye kodhi kanye nikech iyudo ka jok matimo timbegi mang'eny owadwa Cleophas gin jok ma osieka ok inyal none miyud to wuon gi ma spiritual ne mane to bedo rest gi kanye to dala gi ne kanye kapok ng'ato ka ng'ato ma register nyaka ben tie kuma no oare mobedo rest mobedo mentored mochopo kuma koro dwani korembo go dala ne donge tiyudo ka jogi thothgi gin jok monge kata fathers gin fatherless koro timbege kuma ogole timbege ok inyal nono ne meyudi winjo aya moko be yudo ka fathers gi timbege ne chal kamano koro gi adopt iwacho ni nonro ma kamagi bende kitimo yudo gi machalo nade mana nyocha kae nitie jogo mane wacho kanyo ni oyo kanisa osebedo kata ka tiyo ariga mar 2006 nyaka sani nonro magi onge gi sirkal pok ondike pok obedo registered tiende nang'o bende ginya bedo kar kanyo mak paro kanyango duogo mondo wawinje kinde mabiro kasani wawinja ne jadolo ikono kanyo ni Archbishop David bende koro nitiere kar kae mano jadolo mar kanisa no mara Nomia wantiere kode ka okinyi maka wuono mondo mi okonwa ne en ang'o ma osebedo kata katimore jadolo David Abaki in kaka Archbishop mar kanisa no mar Nomia arwaki ni machiegni mbakoromo ka wuono en ang'o ma inyalo wacho kotenore koda nonro ma itimo ne kanise kotenore kod moko mapuonjo mobam kona ne nyikwara moga jwang okinyi maka wuono ni iti nene yo machalo nade sirkal ero koro selosa put machalo kamae machiegni ero kamano maduong' ahinya mokwongo an David Abaki Odhiambo Assistant Archbishop mar Nomia Church ero kamano makende mana yudi thuolo ni an bende mondo agol views mawa kaka jo Nomia Church Nomia Church en din mokwongo e Afrika ka mano chakore higa mar 1907 nochake kod jaote nabii Yohana Owado to ne janabii ni Nyasaye nowuoyo kode en wuon kende din ni osetieko chiegni higa 116 Kenya ka kendo wan gi bwok maduong' ni dinde manyochaki higni 80 ka eri kadhi nyime oseconfuse jokristo ma ji oselal wach mane Yesu wacho cha ema paro nosechopo ni kinde biro ma jonabii mag miriambo biro wuok magini wuond ji mang'eny man oyie mane gin go chon en adiera ni manyotimre matimre chaka ola nyobogo ahinya kendo dinde michako mar Mr. Mrs. ok osedhi maber e dalo mar Kenya ka aneno ni uchunguzi onego tim moriere kuom dinde wagi nikech samidwa risa din
kibed doksin ma ubro puonjo dini ni ubedo gi chike mubro puonjo dini ni din bedo non political wanyalo paro ni kanyo wadhi yiero chal ma jodolo nyo bai wang yo mang'eny keti ji nyo bedo partisan inwa ka jodolo moko gi okaw koni jomoko gi okaw koni ma people are confused gima aneno manyalo support serikal ni uchunguzi ni kitime to dinde mano kuongo e Kenya kaka nomiya okonego bed chien nikech nomiya osebedo e Kenya ka kuom higni 116 wan gi CCA wan gi Maria be mochakre 1960s ka wan kod African churches mathoth e Kenya to kendo gima apostle owacho gosipna mama bishop at Langa nyakoro Mogajwang watimo mos wakwa ka jadolo kuneno ka Archbishop Assistant Archbishop David loso karkae we uru mondo wuo nikech kama utiere karkanyo unemo go simu we uru go simu ne bishop ka wuoyo sani kugo simu no motiyo go ka kuwuoyo koro we uru go simu ka uwuoyo gi Ramogi TV simu no ema tudwa kode achiel kachiel koro ageno ni ka usetiyo ko wuoyo kode simu kata simu no bang'e ok omaki koro network emo ng'ado koro tudruok bedo matek kata kamano wantiere karkae watema ne manye kendo ka wayude yo makare obiro kacha e yor Zoom wayude kacha e yo makare mondo mi waduogi aya koro chali jogo sewe gocho kiku goch kendo asa wang'e beru nene TV kendo sani bende koro bishop oseduogo karkae bishop nyaka sani jogo koro osewacho kanyo ni koro giwei mondo thuolo mondo mi koro ilosi go ganda mana kama ni chope kar kacha kapok wang'adi dhi nyime aya wacho ni jogo kata kuduogi kamano bende pod wacho ni pok button no mar mute cha pok owuok ori kanyo wadhi e studio ma Kisumu watudre kod Bishop David mano Bishop Ogonyongede Washington Ogonyongede inyalo mana miyo wa paro mabende ntiere karkae ne walose weche go maga nyirombe mago mantiere kanise makoro bende iluwo kapo ni koro jotendgi ema koro maki ni ero puonj ma ok ni kare kata puonj ma obam oganda nyalo bedo ni chomo kanye gipenjore wan kata jakwath onge nikech omake kod obila kendo timo ne nonro kendo weche mag alam to nyaka dhi nyime nonro gi ka itimogi waseneno kata ka kanise mathoth nitiere karkacha golo chik no lor kanisa kata golo chik ni mondo mak jatend kanisa mane mapono no nyalo bedo kanyo ni iluwo kendo nego mak motegno ahinya ka jatelo emo koso odhi ne jatelo koso dhi ne kanisa duto kuom ng'uono matimore chalo kamae ka ng'ato timo makosa to ng'ama jamakosa nego chom timo nene to ng'euru niya nitie moro manyalo somo matin gi wiya an kod nyima kaeri Marika 7:6 nyaka 8 Yesu nowuoyo n'oganda ni pagi dogno chungi bor koda joma chungi bor gi Nyasaye ni ema kodo jawach Nyasaye to gichako kelo wach Nyasaye kar wala momiyo Yesu wuod Nyasaye norimbo ji hekalu nikech ji nokawo hekalu oketo kar wala ka giloke to kodonjro okanda mane nungore ni manogolo oko nochwado go ji morio golo ji hekalu te emomiyo chuny hero pesa ema kelo shida maduong' machalo kamae emomiyo mawacho ni oganda ni pagi dhogi no chungi bor koda nikech ok gidwa timo wach Nyasaye nikech kiyudo gima koro timore e piny Malindi Shakahola ma ji lemo matho yawa to kanyo be pok abachakariwore gi jadolo wadwa David ni to kinde mane be nawuoye mokwongo kacha ne an e studio ka ni sama gigi ne timore sub chief domene nitie to chief domene nitie to police officer domene nitie jogi nyaka chope DC nyaka chope e PC mar Coast Province ni jogi okong'e gigi te sama ng'ato tho miyiko ng'ato kata ng'ato gi olal ni yong'e ni en kama ing'ini anyuola no dhigo report ni ng'ato enche nowuok kodhi kama kata dhi Shakahola to koro kwanene to idhi kuom chief makanyo ga assistant chief to jogo miyo report ka koro jogi ne ninde tich te kendo jogi nong'e gika ne timore to jowadwa mane lal maduong' malich molo mwayude Kenya wakae no oganda nyalo tho yo manono mong'e kore kama machalo kama
kata ok ng'e kaka githo nyaka sani koro kidwaro gi sani chien. Emomiyo anto gima nyalo wacho ni sirikal nonindo e tich, ok onego ginindo e tich machalo kamano. To kendo giket kod organ bedege ma giketo ma ochung'negi jodongo gweng' kaachiel gi assistant chief kaachiel gi jogo duto te nyaka jotelo mopogore opogore manie siasa be nong'e gigi, nikech gima kama ok nyal timore kaka kata youth wing mar party ma kanyo ok ong'eyo, kata nyaka ji ng'e kata chairman mar party mar political party moro amora ma ok awach ni mane, nyaka bed ni oseng'e gima dhi nyime. To gima dhi nyime kano otimi report sirikal notime ang'o? Emomiyo dhiuru kuom Paul Mackenzie direct, ng'ama yudo kaka oseni kuome cha to tere kot to yale, to kose yale to bas koro kot ong'ade gima ne ong'adne koluwore gi timbe, nikech gimichuoyo emane ka kichuoyo rach emane yudi, kichuoyo ber emane yudi. Emomiyo kuom ng'wono mar Nyasaye Yesu nowacho oganda ni paga gidhoro ni chunygi bor koda. To e kitabu mar Filipi 3:19 wacho ni jok machalo kamago igi e Nyasachgi. Filipi 3:19 igi e Nyasachgi. Koro i jogi ma Nyasachgi ni emomiyo gitimo, koro they don't care about suffering ma ji. Chal mana kod Judas manondhogo Yesu, ma en pesa manomiye mondo okangi, to en owuon to bano otero dhi timo timbege, ok odwa tiyo go tich. Kaka koro ipenjo ni pesa go onge, kada pesa go oserumo. Bas koro chuny Judas notho, to chunye nodong' kuom ji mamoko, to chunye ni mapor. Wanyisu ka Yesu ni e piny kaeri, to ng'ato moni Petro udi Jona ne ni kod Yesu. Ka sama ne ni kod Yesu, to Yesu kona biro tho to chiemo adek abiro chier. To ka nowinjo gima kamano, to nowuok gi maino mang'eny kowuok kod Yesu ka iye wang' ni ok onegi tho nyaka chieng'. To Yesu nomiyo tong wang'e mowacho niya, Petro, iparo ma weche mag dhano weche Nyasaye, dog chien bar Nyasaye tan. Jachien ok odewo ng'ato ma kata iduong' onyalo gore kuomi. To koro jowadu makonyi emomiyo awacho ni to dogo nitie migepe mag dindegi kuonde buge mag dinde ma jogi donjegi, ka en NCCK, en EAK, en evangelical mamoko matindo ket madongo ma ji riworegi. To jogi michomo tir ka ng'ani itiane memba gi to gisetime ang'o? Bas koro jogo be nyaka bed question, kech gibedo gi ng'ama rach machalo kamae kendo manego ji, to en achiel kuom jogo ma oro negi pesa gi ka higa. Bas koro mano e gima nyalo wacho kuom ng'wono mar Nyasaye ni onego waket blame mang'eny kuom sirikal, ke sirikal nong'e gi makata ko gichako ni giketo ka tax force magi kepa pesa jopiny kayiem nono. Tax force ok onego keti chomruok gi jogo kuonde ma jogo ne chokore gi jogo te ma joge mi ibiro yalo joge ma koro kwedore kata betie. Erokamano ahinya, iwacho ni jogo chomre mana gi jogo ma joketho mane kinde ma gintiere kar kae. Akiani nyaka sani wanya yudo ote mantie kar ka, ote ma odonjo moa e Facebook kar kanyo, Facebook mara Ramogi TV wantiere kar ka. Siaya County koro wan kare. Siaya wantiere kar kacha kod Bishop mano ma kanisa mar Nomia wantiere kode kanyachiel kachiel mondo mien bende omiwa pache mano assistant, wawacho ni en assistant Archbishop mano Abaki, mano David Abaki Odhiambo kanie county ma Siaya. Wacho ni chenro gi bende na yudo chochni mopogore opogore. Kinde ma koro sirkal onego bed ni chako timo nonro kata ma kanisa, onego gitime yo machalo nade? Nitie kanisa mosebedo kanyo kaka higni 100 mano kanisa no mar Nomia nyaka sani. Kiwinjo ka kanisa moko muoch kendo iwinjo ka puonj makoch kata magalagala nitiere. Dhi mana nyime gi kama ni chope kar kacha. Erokamano Ramogi TV. Mokwongo daher blame the government nikech kanisni gi kabedo registered, gin kod doctrine magitimo kendo ioro nigi CIDs ng'iyo kaka gilemo. To of late nyowa bedo shocked wanwang'o ka nitie jodolo moko mag miriambo kaka ondiki kitabu mar Mathayo sura 7:15 mondo bed motang' ni jonabi mabiro iru gi lop rombe to igi gimnondie mangemo olembgi ema wanang'egi go. Eni ramba kende ni wabedo embarrassed kendo kaka na wacho cha ni jodolo nigi tich matek sani ahinya. Sani kasa osechopo mane Yesu wecha ma ng'ato ka ng'ato nyaka chunge kanisa ne mari motegno. Wan kod kanisni ma mainstream kaka Catholic, wan kod Anglican Church, wan kod Islam, wan kod African Independence Churches, Nomia Church en achiel kuomgi. Aparo ni wan ok wasebedo kod problem.
Kanisni ma biro mikore weche mang'eny gi kaito gibedo gundo gi jigi moko ma onge tiende emosewito jo-Nyasaye mathoth. Omiyo sirikal odumne drawing board mokwongo mondo gichungusa ni kanisni michako kata gi Mr. and Mrs. ni ento nochakre kanye. Be ne gin kod wach moro mandigeno kuom Nyasaye koso gipara giwegi nikech jomoko sani form churches mana mar yudo pesa to ok Nyasaye oluongogi. Omiyo anda daher support gima sirikal timo ni sama gitimo uchunguzi ni aya jogo go simu kendo gimiyo walalo aya dhiadhi nyime ne walali dhiadhi nyime gi kama ne chope kar kanyo Bishop. Kamano baba gima wacho ni sirikal otem chungusa, blame is still going back to them. Ni kidinde ma obedo registered gi doctrine margi ne gichako nango to ng'ato nochako nwango wach Nyasaye nadi kis kanisni gi duto kenyal chaka ka Nyasaye okoluongi to thoth jonabi mariambo sewuok kama kaka Yesu nowacho kitabu ma wacho cha Mathayo 7 aya ng'eni koro waduogo iri kanyo mondo mi ang' wayude wach mari mogik bende ka wantiere kar kanyo iwacho ni weche mag tudruok bende nitie kanyo achiel kachiel sani koro ka iseyudo chenro yo makare mana kamera nino bende kaka imake lose alose yo makare mondo ibed e diere kisebedo diere kanyo ang'eni koro kata ka gigocho kata ka gidonjo bende okang' odonjo e yo moro makare ahinya inyalo loso weche mag tudruok go mondi then ang' waduog iri mondo wayudi achiel kachiel ne wantiere kanyo gi ote mana wacho ne wakawo mantiere Facebook mar Ramogi TV wayudi gane koro sani achiel kachiel Facebook kanyo wantiere kanyo koda Calvin Dulo penjo gi kachiel koda ote mantiere kar ka Bishop Ogonyo Ngede kanie studio ma Kisumu ang' iyude thuolo mar golo pachi bende ote ma kama kachiel koda ka jadolo George Atanga man go e studio ma Nairobi kar ka koda Assistant Archbishop mano David Abaki Odhiambo ma Siaya sani mano mar kanisa mar Nomia. Calvin Dulo wacho ni sirkal owe wuondo jopiny gi ng'eyo maler gima dhi mbele. Sirkal emosedonjo e poch mudho wacho ni mondo gitiek wach Nyasaye wacho ni mano rach mano pacha Calvins erokamano ahinya. Ote machielo mantiere ka wanyalo yudo mano mara Ochieng' Peter Nyakwar Omino wacho kanyo ni pod aluwo chenro ka winjo wetwak sani geno waonge kanisni masani nikech pesa bedo mbele moloyo tij Nyasaye koro nyaka jotend kanisni lokre mondo giket wach Nyasaye mbele moloyo dwachgi giwegi. Waseneno ka josiasa tiyo kodgi ma ok ber kendo kanisa osenino nyakonchiel wacho ni kagima kagilemoni jotelo moko e yore ma ok mi nying Nyasaye duong'. Erokamano ahinya komachielo Injinia Lazaro Kanyambok ka watieko ote mantiere kar ka wacho ni osechopo time ma kanise nyaka bed regulated yawa. Nitiere private business entities mago maluongore ni kanise kimakosa sana. Wacho ni yudo ka ng'ato oketo picha e gates ni en Archbishop to chiege bishop then nyithinde gin archdeacons. Giloso full diocese moting'o family members lilo to giuso gweth kod anointing oil. Mano Injinia Lazaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguje Nyakora Moge Juang. Ote mor kagite wamakgi waketgi e chunywa wakaw yweyo masani ka waduogo waduok gi achiel kachiel wakaw yweyo masani. Chulo kuro Ana dwaro mondo timni malit mana kaka ni timna malit kuom higni 15. Miriambo Jamriambo? Mano ng'ama jamriambo? bedo gi kiawa Ayadhi pando nyathi mara racha ni kula man kaeni. gik ma osekalo timore kendo Onge keny moro amora madhi timre kawuono. Thapki pod en sirono masiro jot. Mama samoro in geno mari oserumo. To an geno mara pod nitie. Kotemo mondo adiera ong'ere Ang'o momiyo initimoga gik maricho seche te? to kwe obedie ot
iloso kamana ka ute uhero rum to anyuola kende manyalo loko dhano mondo chal kaka dhano. Tapki wuok tich nyaka tich abich saa 2:15 otieno. Manera Mugi TV. Double King. Sango nini bandiko? Bote mingi baninga. Machek ni urunye kwa Ramogi Adwange wangjoy mar Ramogi TV ma entiedero. Ilongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyakora Ramogi Adwange. Inyalo oro request mari. Ote machuok yaria deka ochiel nono. Lunganya boy handsome on the way. Aroji bed at the breakfast. Lungani Stella Brenda. Ochi. Nyinga PDG Papa Vic. Seki mwenda ya motema na weni fidelite. Oken gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiochieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. One of Wachugari, a person below 30 years. Wachugari, age maximum 30 and above. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500. Samburu or Savo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000. Maldives, Seychelles, and Thailand from $1,200. Call 0703-254-254 for booking. Ramogi Adwange waseduogo ntiere karka iwacho ni kinde gi bende ka yudo ote ma opogore mantiere karka. Reverend George Atanga, iwinjo gik mopogore mantiere karka. Joneno chiwo ote, sirkal ong'eyo gima dhi nyime, moko loke ohala, geno sani wuok kuom jogo mane kanise. Ng'ato wacho ni kanise masani onge kod mise motegno mano mar yalo injili mar adieri, ma jogo wacho ni ok luong nying kata ok mi nying Nyasaye duong' e kinde ma gintiere. Wacho ni sani nitie dinde mopogore, kanise donjo, ohala nitie. Ote modonjo karka, miya pachi kuom ote. Wero kamano. Adwa wuoyo matin kuom jago moro ote machuok macheke ko through ginene. Wan kod yie mbui mar Facebook acha. Gima timore ni kaka asewacho, tijok mosekikore e kinde jotich Nyasaye to gin jotich Nyasaye, gin jok ma ni after business. Bende asewacho motelo ni nyaka non ng'ato to en nonro mar en mane. Neno mano kata na nyathi konyuol ting'eyo ni nyathini ma wuon ng'ane ka ng'ane, to wuon gi timbege ne chalo kaka timbege chalo ni. Wuon gi timbe ne ber, to en timbege gi oago kanye. Neno mano. Na mar ariyo, nikech jo miriambo siwuok mang'eny, winjo ka Archbishop Abake wacho, o quote from the scripture, to gi daktari muma mar Mathayo 24 wuoyo kuom jonabi ma miriambo. Mathayo 7 bende wuoyo kuom jonabi ma miriambo. Mabiro iru korwako yie rombe to gin ondiegi. Jogo sewuok kendo gisekikore kind jotich Nyasaye makare. Koro adwa nyiso jago moro message ni ok jotich Nyasaye te maricho. Banti jok mosekikore e kindwa
mar gi puonj mok ni kare. Chiwo ni muma maka jati Nyasaye daktari owacho. Chiwo ni muma, chiwo mar achiel kuom 10, chiwo mar sadaka, chiwo ni muma. But onge kama ndike muma ne onego ng'ato dhi ng'iew pi. Onge kama ndike muma ne ng'ato onego ng'iew anointing oil. Onge kama ndike muma ne ng'ato onego dhi ng'iew tamba. Onyiew pi awi. Onge pi awi onge muma. Iwinjo mano? Onge. Gini en ni jowa bende osekoso puonj, kendo ji mang'eny sani nigi chandruok ka giwinjo kama gik moko timore ni on timore ang'o gene kata mag miriambo to ringo gidhiye. Kata jogie joti Nyasaye mosekikore kindwa gi matimbe gi ok ni kare gi. Gitiyo gi teko mag mudho, gima nyaka wang'e. Gi brain wash go ji, iwinjo. Kisedhi kacha to gi brain wash. Koro ok inyal ng'eyo ni ng'ani ong'ama ber kata ng'ama rach. Koro ji emonego beni puonj joti Nyasaye man tiyo ti Nyasaye makare. Onego ket ji gi puonj mondo puonj ji tiend muma. Mondo ng'ato ong'e muma matut manyalo miyo ka odhi kamoro yudo ka gimi puonjo kacha opogore gi muma. To ong'eyo ni ng'ani ok ng'ama puonjo wach Nyasaye makare. Iwinjo mano? Ko gini en vice versa. Jo moko se wuok ma jo mecho ma jo kuoge e nying bedo e nying tich Nyasaye, iwinjo? Gin ondiegi murwako yerombe ma wuonde ni joti Nyasaye, iwinjo? On the other side, jowa bende koro onego walok trend mar puonjo ji, puonjo wach. Injili onego wayal injili, ji onego war, to onego wapuonj ji mondo gurre e wach Nyasaye matut mamiyo ong'eyo wach Nyasaye gi tiende gi muma mondiki mondo mi kik ji mang'eny lal, iwinjo? Nitie kama iwacho bende maber adwa duoko matin. Ni to joge ka gibiro kacha jadolo motimo makosa monego gidilgo koso gidil gi the church kanisa te ok onego gidil gi kanisa te. Ng'ama timo gima rach ne monego gidilgo, iwinjo mano? En ng'ama rach, kanisa ok okoso, iwinjo mano? Kech inyalo yudo kata ka kanyo bende among members ge tie ma bende nigi ok oyie gi timbegigo. To moko be oselok pachgi, moko nitie kama pod nyalo medo nyayo puonj magana. Moko oselok pachgi. Koro ng'ane komake magidil kode, iwinjo? To nyiso niya koro roots mage gitieko. Neno? Kech en puonjo puonj maricho. Neno? On the other side of which we may also look at ne kan ng'ama for example kaka Mackenzie ok nyako mako Mackenzie tiwe jogege kanyo be nyaka wang'e. Kech gini puonj osenya jogo timo gigo te kech en gima gisebedo brain washed ma gine gima giluwo, winjo? Koro ka en kanisa marach ma timo timbe machaka kama Mackenzie timoga to ko idil kode to kanisa no nikech mana ok kanisa kama inege ji ok kanisa ok nege ji, iwinjo? Mana kanyakla ma jonek, iwinjo? Mano kata kolor to ok rach, iwinjo? But ok wanyal riwo joti Nyasaye te e pool achiel ni gitimo richo. Nitie joma puonjo wach makare. Kamano. Erokamano. Iwacho ni jopuonj bende nitiere jopuonj makare e kinde moro amora mantie kacha ni miluwo puonj mane med bedo kacha ka ipuonji to okang' mane monego bed ni ikawo negi. Adana mi daktari mano Bishop Apostle Washington ogonyo ngede kanie studio ma Kisumu. Iwinjo ote mag jonenowa. Pach nyalo bedo mane kuomgi, wacho kata sirkal ong'eyo, jo siasa donje e karaka, jopiny neno gima jo siasa timo e kanisa, jodolo yienegi puonj makoch ni dhi nyime, jodolo luongo nyinge jomoko e alam, iwacho ni nyinge moko bende ma ok ni kare. Alam ma kama giduto, iwacho ni giduto en mana alam Ruoth Nyasaye. Kor ka kori ote mag jonenowa inyalo mede ang'o kata pachi kotere kod ote gi penjo ma gipenjo kar kacha onego bed nade? Cleophas samora ahinya kuom kelo na wach machalo kama ng'at Nyasaye. So med gwedhi kendo med riti kendo med ndalo. Gima nyalo wacho maduong' ni gima chal makoro timore Shakahola ni notimore e piny Amerika kuom misomo ni John nokone ji ni piny oserumo ma ji nouso gigi momiye ma ji notho mang'eny ahinya. To American government noluwe modhi omake. Ka nomake gino norumo chuth. Ok ochako yudore kendo ng'at ma olo ji to tero ji ni dhi nitero ji dhi e polo malo imiye mwandu.
chuny machalo kama ema mi poda keto ma blame kuom sirikal onego kaw atuo kuom ng'ani chon mondo mi gilor chapter no deo gilor kolandre kuom ji mang'eny makoro gin landani to kada kamano gidhi nyime gi nono gik machalo kaka mondo dhi nyime to wach manyalo wacho ma Yesu nowacho be adwoko go penjo mag jowetenagi Mathayo 13:15 ni Yesu nowuoyo kuom jodolo ma chunygi oketho chalo mar Paul Mackenzie ni ulworo piny gi nam mondo ulok ng'ato achiel obed e lembu to ng'ano kosebedo e lembu utime bedo gudo geno moloyo nuwegi emomiyo chieng' moro kane Ramogi ni e kanisa na kocha to memba na moro nowuoyo kawacho niya ni to ng'ama ne wuondo ji ni ji olam nyaka poni ok en mokwongo tho mondo idhi orom ne jogo kodonjo kucho to idho ng'ani eri onge ma entiere to ji to keto tho to pod wang'e ndere ng'ano ng'ama rach pok doro no to ariwore kod jadolo mosiepno David ni kama wacho ni nyaka jomolemo gogo te mosebi e kanisa neno onego gibed cancelled mondo wuo kodgi olos team mabiro wuoyo kod joka kar keto gine commission ni keto tax force onego bedi kuom kanisa mosebaro moweyogi mondo jogi mane olemo kodgi kata mapod tuore mane ogeng'ni nyaka lem matho manotere ward ka ginya gibed cancelled e yo modimbore kabisa gi mumbri malong'o gi lemo maler mondo gol galruok machalo kama osejo kuom nikech oserwako chuny machielo ochalo buoso wao ma yamo osechwoyo kata ochalo bando ma kundi ochwoyo kata bel ma kundi ochwoyo bas emomiyo kuom ng'uono mar Nyasaye jogo onego wuogo maber kabisa mondo konygi to ariwore kod owadwa David bende ni adieri joma chalo kamagi eri din ma kamano ok onego we ni pod bedo e piny mano din manosedhi nyorok sani to gi joma luwore kodgi nikech jogi nokawo joma chalo kamae kaka Paul Mackenzie gini itero nyaka State House to joma ne tere group ma ne tere ka nigi tere kaka en ochung' nang'o momiyo ni tere nyaka dhi nyaka State House tie kamagi iri nyaka non maber jowadwa mondo joma chalo kamagi onon kuonde ma gigo ae nikech gino dhi root matut kabisa monego non to kunyalo kung'uono Nyasaye tax force onego non jo members mag case Paul Mackenzie ne to kata koyudore mana kata kuom Ezekiel mawuod thurwane to be onone maber ong'e nang'o matimore kuome nikech lawyer to nyalo kedo matek makony ng'ato adier to mikonyi ni iler ka pamba kosi konyi to in gi hidden agenda in gi paro moro mopondo maiye ma ng'ato ok ong'eyo waron watine Nyasaye gi ler mangima maonge wach machielo milo kuomwa to chwanyruok nobare moko chope Yesu wacho ni chwanyruok nobare to nobed marach ne ng'ama kele koro ka chwanyruok osewany machalo kama koro ng'ama okele machalo Mackenzie nochake ni en ma koro owuok kode nyochoro mang'i kama paro nitie gi yudo kata kapok otimo tim machielo to dine no be ok onego dhi nyime dino onego lor an kanye mawuoye kaka jadolo ma Nyasaye mosebedo wachne kuom higni 60 gi wiye Nyasaye ogwedho wacho ni e kinde ma jodolo golo paro ma opogore ok adani awuoga mana iri kanyo to ng'eni ang' aduogo iri mondo ang' ilerna bende wach mari mogik kod ote mari ne aput mochuo kod piny owacho mondo mi ochop kare mago lek mag nono gigi duto mosebedo kata katimore ponono jadolo George Atanga kanisa mari ma itelone kendo mantiere e gwenge ma Mathare ponono kiseyudo kweda machalo kamagi ng'ato nyalo biro wacho ni oyo mokwongo in kata kanisa ni kata kama nitiere kar ka usebede thuolo maromo nade mano kochopo nyaka sani erokamano asetiyo tij Nyasaye dala ma Mathare ma hika mar 23 an adich gi wach Nyasaye wapuonjo wach Nyasaye omiyo pok awinjo wach moro amora nikech wan ok wadich gi uso mafuta onge muma ok waus kitamba onge muma kite abich mag nego Goliath onge muma iwinjo wan wayalo ne ji wach Nyasaye ka muma wacho ni ing'e adiera to adiera biro kete thuolo tiende kata chang nie muma nie wach Nyasaye kipuonjo ng'ato wach Nyasaye mong gurore wach Nyasaye to kata chang oyudo ng'ene chang nie muma miracle nie muma winjo mano koro miyo an gima nyalo wacho ni wan wadich gi wach Nyasaye nitie kama daktari no wuoye not daktari but Archbishop Abaki
mowacho ni kanisni ma biro masani ma register ginene jodong gimon alright tie kata machon mabe pod nyababayo gima duong' ne gini onego non ni to in sami timo tinya sani itime yo machalo nade bech luo itime kolore gi chik mar Bible kata be itime kolore gi chik mar sirkal ma sirkal oketo. Omiyo an gima nyalo wacho ni wa mi thuolo riwruok mar kanisni mane daktari wacho ka mondo mi gine ma gibed gi thuolo mar kantie ng'ato ka ng'ato onego bed e bwo riwruogego ma ka nitie ng'ama ok tim tich Nyasaye makare to jogi fwenye yo mayot to ka gisefwenyo mayot to ka gin ma sirkal penjo to ng'ani yo motimo tich Nyasaye ni ok en yo moluwore ga ng'a gi chik ineno. Mar ariyo wami thuolo intelligence yot mondo gifweny ng'ama kado pondo kamoro matimo tich yo mani ok ni kare. Ni penjo nitie kanisni moko manowach ni osekawo dweche 6 to iyudo ka ok gin ang'a higni 20 sani koro gichomo kan jogo ma nochako kanisa gi higa mar 2006 nyaka sani nonro magi onge kata yie onge ka registra ma koro wanya blame nga government nikech ere ka ng'ato nya timo oginene to onge ang'a onge ka registra. Mar ariyo ka luwore gi chik mar giriwruok ma kanisni mokete ka to ng'ato ibro fweny kata ka en for example EAK obro fweny to ng'ani otiyo kodwa to en bo register to noa kuma nade nono ne chalo nade tibro fweny ni ng'ani otiyo tich Nyasaye to ne ok otimo nyinge onge nying kanisa ne onge ka register. Kamano ng'ema bende wachomo okang' ma koro bende wadhi ka watieko twak. Gima duong' ma pudni dhi bedo kata karango kata task force makoro oselos kod jatend piny Kenya ni fuok mane manitie un kaka jodolo udhi yudo thuolo mar chwalo pachu nikech ma bende en achiel kuom gigo mapono dhi bedo kata ka gichoko paro niere kaka inyalo los chike matayo kanise mopogore opogore. Koro kaka jadolo George Atanga in gi jogo ma itelonegi kwa ipachi fuok manitiere gi kaka inyalo dine inyalo wachano mana ka watieko gi ote mare ne apudno bende ka gichako tich makoro gi ote na diere tich mapek mani nyimgi. Kamano an gima neno one pod awacho ni kanisa ok nyal bedo regulated. Mar ariyo nikech jatend piny ose loso aput madhi tiyo adaer wacho ni one onego gitim nonro gadiera nitie jago mano wacho ni kanisni jodolo tinde josiasa muonyo winjo kendo yudo ka ginindo konchiel kolure gi koma pachgi oketogie ni mondo mi gidhiye. Alright, kata jotich Nyasaye nyaka bed gi kama oline winjo ma keche siasa kata kwan jo siasa batwago kura don kamano kontinya kama bende imbende ninde winjo mak mano kono beda yanga na mareyo mano be kela aput mano losicha ibiro ka nyakwa bende wapenye to aput mo losini bende jatend piny ong'iyo mo kata cross koso kama jok ma jogege iwinjo nikech ko wacho ni sirkal oninde tich to jatend piny ochako kawo jok mong'eyo ni nitie tamo matiti on state capture en kata na jotich Nyasaye ka nitie mobedo capture gi state iwinjo onya kawo joge monyalo bed ni dhi timo gima en modwaro mondo mi oyud kaka otimo tie ng'ama wacho ni mondo mi sirkal nya tiyo gi yorni mondo nyanyasa o kanisni winjo jok ma dhi timo tijni dipo ni state capture to be gidhi tiyo independently koso gin jok ma dhi tiyo kaka ochiki gi piny owacho ineno ko mane gima nyaka ng'e mondo mi wang'e ni ka gidhi tiyo gitiyo yo makare gitiyo yor adiera to make sure ne ok nyanyasa kanisni kata matindo. Erokamano ahinya mano Reverend George Atanga omiyo wach mare mogik kar kacha wadhi ane wayud wach mogik e county ma Kisumu kacha wantiere kod Apostle mano Dr.
Bishop Washington Ogonyongede odiochieng' ma kawuono kanise osewuok oko mar wacho ni oyo sirkal owere gi donjre e tije mag kanise ma opogore opogore. Nitie dino mar jo Akorino, nitiere dinego mag jo Pentekosti, moko bende wacho ni owegi oko mar aput ma kamano, ni jogi ni kure e aput machalo kama. Aput ni nigi ting' maduong' ahinya. Wach mari mogik kuomgi kod oganda jo Kenya kod jogo duto ma jodin mopogore opogore nyalo bedo mane okinyi ma kawuono ka watieko twak. Cleopas osiepna amor ahinya kuom bak mosego kodi thuolo ma gini ochakore nyaka sani. To gima nyalo wacho ng'at Nyasaye ni aput olose. To aput ni eri onone maber. Mana kaka owadwa Jojo wacho. Aput no nyalo nindo konchiel. To kondo konchiel ok obi konyo jo Kenya. To be ok obi konyo kanisni. Koro momiyo gimonego gitim gilam Nyasaye ahinya. Nyasaye omiyo rieko. Maginyalo wuotho go e kind oganda mag Nyasaye. Nikech keto chuny madhini biro tero kama dhini freedom of worship cha bedo maonge. Nikech kwa nindo ni freedom of worship obedo maonge, nini wanego tich Nyasaye, tinyalo mrimbi Nyasaye bedo kuoma ma Nyasaye ok nyal mor kodwa kata matin. Emomiyo akwano kumono ma Jehova Nyasaye ni jogo non kaka gibiro tiyo kod oganda ni te, to kendo giyudo kaka nyalo tiyo gi jo Kenya maonge ng'ur. Nikech ng'ur to ka ok otimore kaka wach Nyasaye cha, to ng'ur biro mabetie. Emomiyo wakwayo kumono ma Nyasaye ni wawuothi gi gini gi kwe, nikech joma yiergo gin joma becho mamoko kuom ng'eyo. To kuom ng'uono mar Nyasaye ni giti gi ng'uono ma Nyasaye momiyo gi mondo giyud yo ma ginyalo riwo jo Kenya bed gimoro achiel. To joma kosa komako ng'ato en monego chome tir. To koro gimomiyo din mar Paul Mackenzie ni ohinyo chunywa nyaka kaka jodolo nonego dhano motelelo. Kendo ok dhano ok ng'at jari kata chiel kata dek. To Yesu nowero mi precho ko chiko dhoro namba chiel mal. Kata bed ng'at chiel ma tho elwete to nyaka en maber mobed panis mondo gima kamano kikone bed kendo. Omiyo kuom ng'uono mar Nyasaye wadwaro rieko ma jowa gibiro tiyo go e makare. To giwinj views moa kuom joma dongo moserito Nyasaye gini mang'eny bende mondo migi e paro molo ka giriemba gino kendi giwegi kata gidwoko report ne joma oorogi kata president kata kama nade ni mae tax force ma gimoago nikech ochok jomoko matin ma openji kata omiyo gi paro gi kata gidigo mana monego gitim. To mogik ni kanisa mar Nyasaye ok nyal bedo regulated, ok nyal non gi sirikal. Sirikal nigi tich maduong' motime Kenya ka. Manono kanisa nigi mago tich moko onego donje. Ng'ama jadi CIDs ma en gogi emonego nyise ka ng'ama kamarach to ng'ama kamarach no en miluongo tir tidhi penje inone tikele titere kote yale. To ka tiri ji ang'wen kata ji abich ni ibiro ka ji odok chien joma timo maricho biro dok chien. Omiyo kuom ng'uono mar Nyasaye alamo ni Nyasaye okony Kenya, Nyasaye oritwa, Nyasaye orit sirikal, orit jowa te mondo kwe bedie mondo kik gima rach timre e Kenya ma wantie sani. Nyasaye ogwedh Kenya. Erokamano ahinya mano Apostle Dr. Bishop Washington Ogonyongede kawuok e kanisa mar Power of Jesus Around the World ne wan kode kachiel. Sani koro ayudo ne wach mogik. Ang'en maber ni wachopo e giko machielo dakika osekalo dakika 55. Wadhi e kaunti ma Siaya wawinja ne wach ma Assistant Archbishop mano David Abaki Odhiambo mawuok e kanisa mar Nomia. Wach mari mogik ne kanisa, sirkal gi jogo matimo nonro e weche mag kanise nyalo bedo mane mana ka watieko okinyi ma kawuono. Chenro machielo wabiro loso mondo wabed kodi koro wabed kodi e moro makare kata kibiro Nairobi karka machiegni. Mokwongo atimo mos ni mtambo kabera ahinya network rach dala war gi Siaya ka. Nagwero kamane jodolo wetena Apostle marwa Daktari Ogonyongede ka achiel kod Bishop Atanga. Wan kamoro achiel ne diran ni dalo mar Israel joruodhi ne dhi penjo jonabi wach. Wan e jonabi ma Nyasaye oyiero e kindegi to jonabi nitie mag miriambo mana kaka waneno no. Kendo adwa kuot boma ni ka watieko to ng'ata ma ja Kristo odhi osome Mathayo 24 to ka achiel gi 11. Ibede jonabi mag miriambo nowuogi mino mi ji mang'eny lal. Tibe maricho nomedre omiyo era mar ji bede mang'eny nodog chien. Era diera makede ni ng'ato ka ng'ato ochung' kama itimo tegno. To chieng' bura Paulo wacho ni ng'ato biro duoko wachne en owuon. Mackenzie okuodo wi jodolo kendo dhi oduoko penjo mare no en owuon kende. Ng'ata matimo richo kama Nyasaye okete ong'e ni obiro duoko
penjo en wuon e nyim Nyasaye. To uchunguzi mitimo sani gi sirikal ko nego bed ni sirikal weyo dinde machon gi jodolo madongo ma nyalo konyogi mondo ng'e adiera mantie e kanisni moko tie manyore ko chakre machiegni ai gibiro gi chibag miriambo. So ana kwayo jo Kristo mokwongo ni kama intie ma Nyasaye oluongie chung'e motegno ibed jadiera kanyo, nikech ing'e ni at the end of the day ibiro duoko penjo e nyim Nyasaye. Lakwa sirikal mar Kenya ni josiasa we interfere gi jodolo mag Nyasaye. Kisani pesa oseketho piny. Ino ka jodolo mag Nyasaye ema koro bedo chien to josiasa ni mbele. Mae iri onego bedie, onego wabed ni wan jodolo mag Nyasaye ema ibiro penjowa wach ma Nyasaye onyisowa mondo wanyis jopiny. Omiyo adwaro dhi thuolo makende koyudore chieng' machielo abi abed kodu Nairobi. Sani network piny amiyo weche duto manyalo wacho. Ok anyal chopo. Agero kamano maduong' thuolo mayudo ni agero kamano ni Nyasaye kuom timonwa ng'wono, kendo ageno ni jokristo kamoro amora gintie giseneno olemo ma jodolo mag miriambo osenyago. Lit ndi kinwang'o ni ji igole kaburini, koro penjo mano wanyalo penjo kaka jadolo ni bang' golo jogi result koro bedo mane. Sirikal osebedo ka neno maber kama iike jogi to gintiere atia. Nitie assistant chief, nitie police. Nyogo gin kanye ka jadolo miluongo ni Makesni iko ji machal kamacha makata jomoko koro nyalo bedo turgi. Mar ariyo gik moko nyalo bedo gi limit. Ok nyalo kone jolemo ni mondo giri kech ma koro githo, mano makosa. Ok nyalo kone jolemo ni bedu e dala cham biro nono, mano en makosa. Walure gi Mungu Nyasaye ni eri, walure chik Nyasaye kamili kiklal. Agonero kamano ahinya mano Assistant Archbishop mano kanisa mar Nomia Church mano David Abaki Odhiambo. Ero kamano ahinya kubedo kodera Mogi TV odiochieng' ma kawuono. Jadolo bende Bishop mano George Atanga. Agoni ero kamano ahinya kuom chopo kendo to kodera Mogi TV odiochieng' ma kawuono. Kamachielo bende studio ma Kisumu wagoni ero kamano ahinya Apostle Bishop Mount Daktari Washington Ogonyogede mobedo kodwa achiel kachiel studio ma Kisumu. Poch gi pake ndero kamano med timo ticha eyo makare. Nyakwara Mogi Jwang'in bende okwawe chien. Ero kamano kuom bedo kodwa era Mogi TV. Arino chako kinyi e cheno mar opiny nyaka sano tieko mar mbako romo. Ero kamano ahinya. Jogo duto maoro ote thoth ahinya. Ote thoth ma wayudo. Kendo kwayo ma ukwayo kae wayudo gi kendo mwasomo wagonu ero kamano. Nyakwara Mogi Jwang' mondo cheno binie eyo makare. Wan gi jogo matimo tich toke kacha. Mano moting'o director wa kanyo Bob, nitie jo Mark Duol, wan tire kacha koda Greg, wan tire kacha gi Rosie, wan gi Ben ariyo duto kama ntiere kar kanyo wagonu ero kamano ahinya. Kar ka wan tie koda Nes kachel koda ka Eric wagonu ero kamano ahinya kuom tich makare ma utimo era Mogi TV pile ka pile mondo Nyakwara Mogi Jwang' oyude tudruok eyo makare. Mano kama wan tiere kar ka kendo nyaka sani elo nyawadwa Sharon Ong'ao maka wono oyudo fuong'ruok mar del kendo chopo kar ka mondo wabed kode achiel kachiel. Wagoni ero kamano bende kuom bedo kodwa. Oriti masani anyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwar ma okeu nyaka sango. Oriti masani Nyasaye mondo oriti kiny watim gima watimo kawuono. Pogruok dhi bedo mana ni wadhi bedo gi banjo. Oriti okiny masani kaunti ma Kisumu ka Nyasaye mondo oriti duto jogo mantiere kacha kamera kaunti ma Kisumu. Jeff Obonyo ero kamano Nyasaye mondo oriti baba kuom tich makare ma itimo. Ibedo godiochieng' makare.